Kar Jo-ohala ma Lithuli e boma Nairobi ywago lal tok mach muoch nyoro kendo wang'o kuonde gi mag ohala kod mwandugi. Kaluwore gi sub county commander ma Nairobi, onge jal mora mosefweny nowito ngimane masirano, kendo gitimo nonro margi mar fwenyo adier kata gino mane okelo muoch majno. Josim mach ma okonyo sim majno bende oywago kido mano olos godo kar ohalano. Wirani en gi kamoro achiel mar donjo kod wuok, chal mano omiyo gi tich matek e siyo majno, kaluwore bende ni nochako muoch tieng' mar ariyo tok sime e okang' mokwongo. Jogedo magero ute e Nairobi County aswa kuonde ma itime ohala machalo kod Lithuli Avenue kae, wakwayo ni mondo gibede ka giketo accessibility bedo mayot, kaka ng'ato nyalo donjo kaka mach owuok ni, kaka inyalo access kuma mach wang'ie. We are investigating the cause of the fire. We have received information about it. We are yet to verify. That is a process we must undertake. The stalls within the first floor are compartmentalized. They are compartmentalized by sheets of metal, and this one is becoming a challenge to get through. The smoke was contained in one area because of that tunnel. No other exit. That was the first challenge. But all in all, we made it and we extinguished the whole fire, the whole floor. But now, around 3 in the morning, it reignited again. There was a challenge with 2 shops. One shop was having clothing, and the other one had electronics, especially these batteries. So the smoke was very, very intense.